Nakwaramogi wacha an ka koda jalo ma ochung' ne mwandu mag Kenya Power kendo gik miwacho go Nyakwaramogi nitiere e apisi mare. Gimomiyo wabedo gi chenro ni en mondo wakel tudruok makare gi ng'eyo manyalo miyo dongruok betie ma ok oket seyo kuom ng'ato ahinya. To bende japiny ng'eyo ni to ting' mar japiny en mane e chopo dwaro mar dongruok. Injinia, iwinjo kaka jopiny oloso. Kendo magin gik mamulo yore mag dongruok mane wacho kachiel kachiel. Giywago weche mopogore opogore. Oganda mawuok Homa Bay, oganda mawuok Kisumu emwachako godo. Jo Migori biro ma bende Kanye County miwuokie, jo Siaya bende biro wuoyo kotenore kod magi mondo wang'e generally e gwenge makaluo. Chandruok nyalo bet ni gin chandruok machal koso gipogore. Inyalo kamana moko kuom weche. Kuom ranyisi lal mar sitima. Kiwinjo ka ja Homa Bay wacho ni sitima lal, to bende machal gi gima wach Kisumu ka puothe ni sitima lal. Kowacho wach mar transformer. Ja Homa Bay wacho ni transformer moko nitiere ming'iso gi ni koro sani to wadhi lore mondo yue matin. Odwa tiyo ahinya ong'eny to transformer ne chal ni tekruok ne tin. Kabino wacho ni meters machon owinjo bed ni duoko ni token ni ng'ato nyalo duong'o dhod sauti eno dhod jirani. Ka koro ionge gi stima to koro nyaki kiserwake odwaro kama sitima nitiere koro nyaki dhi chiw jirani mondo kiki. Magi gin gik ma iluongo ni feedback mabeyo ma nyalo konyo chopo dongruok mar piny. Ang'o minyalo wacho dwaro mar jopiny? Erokamano wadwa George. Achiko ita mos kendo awinjo kaka joka nyanam wuoyo. Yes. Gin weche man gi teko nikech gik ma jo wacho gin gigo ma affect ngimagi kendo dongruok mar pinywa. Kadi yie na mondo akwonga chiwie. Yes. Gigo ma watimo. Kasto abie weche ma jowa oseko wacho gin thuolo mar timo mano. Kero kamano jaduong'. Yie na mondo achagi Homa Bay. E dala mar Homa Bay wasebedo gi chandruok mar stima. Actually affect Homa Bay gi Migori. E kinde moseko kalo. Jowa nyalo bedo joneno kuom wach niendi ni miere mang'eny e gwengewa mang'eny kano chopo dhiambo kar saa 1 kae okolal inegi. Okay. Waluongo gi dho ngere ni load management. Okay. Ma osebedo ka timore kuom kinde malach. Ma kata mana December kanyicha koro wane Christmas. Anyalo paro kana ndala chieng' Christmas godhiambo kanyo olal. Nyaka dalani? Olal. Nikech olal wanegi. Okay. To ma ne timore nikech yes. Ne wantie gi challenge achiel ni stima kodhiambo makoro oganda mang'eny osekodok e udi makoro luongo ni peak consumption period. To laini bedo ni koro ok nyalo romo gi dwaro mag jopiny. So nwatimo load management. To kaluwore gi migawo mosebedo kadhi nyime, nitie line mane badwa mar Ketraco ne gero koa Sondu kadhi Ndhiwa. Nikech stima mancha ikuoro thurwa bomako counties mag Migori, Homa Bay. Stima Lesos. To koa Lesos to dhi nyaka Maboleo Kisumu. To laini ni gole kanyo kendo kele Muhoroni. To koa Muhoroni to dok Chemosit Kericho. Koa kanyo Kisii. Koka odhi Awendo, koko dhi Ndhiwa. King'iyo wuodhno endo wuoth marabora. To seche ma sitima ringo e waya nitie gima luongo ni losses. Maeto en gima teka ni sitima ringo e waya. Nitie liet moro mibiro winjo kanyo
gin king'iyo tinde alogi to ka bulb moro nitie mane itiyogo chon mane kani mulo ko liet mang'eny. Liet no en ing'e ni ichule to ok okonyi. Koro losses gi ne miyo kogik odhiambo to laini ok nyal ting'o mach moromo. Mae manomiyo sirikal koro oneno ni mondo wager laini ma Sondu mondo koro wagol mach Odino ka water Dhiwa. En gima osebudho, oseger kuom ndalo malach, to en gima ber ni dwe mar achiel kancha dhi rumo ka. Dwe mar ariyo kan wachako kar kaendi. To ne koro timang'owa laini nobedo commissioned. Masani apane jothurwa nyalo timo neno ni lal mancho lalo odhiambo cha to koro sani onge. Koro gima sani koro wadil godo ma bende adhi pimi kaka watemo atwa mwakao. Yes. En ka koro wanyalo stabilize supply ma koro dhi e bombe wa, taonde wa, chalo Homa Bay, machalo Mbita, machalo Dhiwa, machalo Sori, machalo kidogo Migori, Rongo, kar kaendi Awendo, gwenge go eko. Nitie migepe mwaseko keto mondo mi o stabilize waluongo ni backbone, power supply system, mondo mi koro wabed gi laini ma Andhiwa kadhi Homa Bay ma en laini ma onge transformer machielo kendo ma itude odhi nyaka Homa Bay substation, magolo machielo kendo Dhiwa ka watero Ugis laini ma dedicated mapane jowa ma e gwenge weko nyalo bedo noseneno gima timore ka waseketo poles kendo tich dhi nyime ka wuoyo seche makamagi. Wagol machielo kendo bende e gwengwa ma Awendo kwa tero Migori. Nitie mwagolo bende Masaba Kiancha ka waduogo Namba Kodero. To achako waduogo kendo Nyatike mondo mi watem bedo ni koro stations wa magol lainde matindo katero kore gwenge wagieki nigi power supply ma stable. Right. Ka kora duogi weche mane okay kapok iduoge weche gi. Kanyo iwuoye kuna Gogo Falls. Yes. Embe ne kwano. Gogo Falls nitie upgrade madhi nyime sani endi. The upgrading capacity mar Gogo to about 8 megawatts. Manti laini masani wagero kwa Gogo at about 60 million. Wakile nyaka Awendo. Line makoro dhiva quit supply ma Gogo kakila Awendo. Mabe koro dhi miwa stability nikech ngeni koro yudo ka Awendo ka line ma Gogo to kwa dhi Dhiwa kocha bende wagolo machangowa Odino kwa kelo Dhiwa. Koro madhi kelo stability mar the backbone supply magwenge wagieki. Okay. Achaka lero ni wagolo kendo ingeni seche ma laini awachnya koro town mar Homa Bay. Town mar Homa Bay laini sani ma supply Homa Bay town ninti laini mane Akisi chon. In fact chon no achemo sit to kano yer station moro Kegati to koro nwagole Kegati mano kia Kiumbu kar kaendi. Ema koro ne akanyo to supply Homa Bay nyaka Migori to bang'e ni wagero station maduong' Awendo. Achino chako gero moro kendo ang'owa kendo wagero moro Dhiwa. Koro ne wa shorten line ni to ne wagol line from this new substation to town nido ka seche moko stima wa no lal yo Kagan kech line ni bade moro dhi Kagan. Kane yien moro wadogore piny Kagan, the main line ma supply Homa Bay town is affected. Seche moko ne nitie gimoro motimore kata mana e choyo yo Rangwe or kichiko koro Mbita. Line no pod dhi Mbita. Yudo ka pod affect ang'o Homa Bay. Mane gina nyisi ni koro wagero laini ma Andhiwa. Walungo ni laini ma dedicated. Ma Andhiwa